Ramogi geno mara ni odiochieng' mar teri makare rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago kokalo RamogiTV. Odiochieng' mar 10 dwe mar 8 2023 an gi geno ni weche manyien gi dhi bedo gi ng'eyo gik matimore e gwenge mopogore opogore ma pacho ka kod mago mokio. Ramogi par ni achiel kuom weche ma bende waluwo ni en wach mar pedha makoro chaki e gwenge ma Nakuru ne osiptende kata ute thieth matiyo e tok chik. Gin kod weche mamoko mathoth ber kod achako kendo giko mokwongo ira ni thund weche. Ute thieth ma kwan gi oe 40 olore kaunti ma Nakuru kaluwore kod pedha manono ndikruok kod chal maggi. Do ma Shanzu golo ng'eto e wi bura madwaro ni omed din ne Paul Mackenzie kod achija mamoko ma itudo kod nek Mashaka Hola. My school selected the optional subject French, and I'm yet not gotten the French teacher, but I believe parents are making arrangements to get one. Jokanyo medo jiwo duondgi e wi chenro mag somb CBC bang' twak manotimore otieno manyoro e od fwambo mar Royal Media Services. Ramogi machiegni mar yudo weche manyien ademba inyalo loso kode namba 36000 kata bende inyalo wuoyo koda kokalo e Facebook RamogiTV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @RamogiTV KE. Ber kora chakruok nyinga giko nyinga en George Bati. Kama chako twang'io motende kod weche mag thieth kaka nang'isi motelo. Riwruok mar lakteche KMPDC oloro osiptende ma romo 40 mag ji giwegi e kaunti ma Nakuru ma ichichni tiyo e tok chik. Kotelgi kod jatendgi Dr. David Kariuki, KMPDC lero ni ji 6 bende osemaki ka gitiyo osemaki matiyo kanyakla kod lakteche kinde ma koro osefweny ni gionge kod obok e kinde ma imanyo kaka inyalo res sekta mar thieth. Bende giwacho ni obogo ok nyis ni gin kod lony moro amora mopuodhi mondo giti kaka lakteche pachoka. Moko kuom ketho ma oyudgigo en uso yedhe ma osekethore kaachiel kod tiyo maonge kod lesen mar tich. E apedha mar loro osiptendego koro dhi nyime kaunti ma Nakuru e kinde ma ichano chwal ji 6 go mondo duok penje do. Facilities of various categories, and out of this we have found 44 that were not compliant to the standards that have been set, and these 44 have actually already been closed. In addition, we found another 16 that were found not compliant to some of the standards, and the sections that were found non-compliant have also been closed in those facilities. So these ones we say we have done what we call partial closure. As we also inspected, we found 6 persons who are providing services and they are neither registered or licensed to provide health services. So basically, they are not health workers or what you would call out here quacks. We are visiting all our health facilities to ensure that they comply with the set guidelines. And as you have been informed, this is a joint activity, and we draw from the Constitution that regulation is a national function, and that's why the board is here. Ramogi omedo dhi nyime gi weche manyien kendo wateri nyaka gwenge makadho nam chumbi kama do ma Shanzu kawuono golo ng'eto mar yango ka ibiro din ne Paul Mackenzie kuom thuolo mar ndalo 47 mabiro. Jomin buche ochwalo kwayo margi mar medo dino ne Mackenzie kod achije mamoko ma itudo gi nek mar oganda ma kwan ga 400 e bungu Mashaka Hola. Mackenzie osedin ne e od ang'ech ma Mombasa kuom thuolo ma ohewo ndalo 100 kama otelo bende nodin ne kuom ndalo 15 e tesendo bila ma Malindi. Mackenzie tudo kod keth mar nek mar oganda kaluwore kod puonj makoch manochwalo ne jolupne. Kawasuri nyakwa Ramogi wang'eyo ni moko kuom jopuonje kaunti ma Kiambu dwaro ni jonyuol oriw lwedo e dino bugni mag bero kuonde mag timo nonro kaachiel kod ndiko jopuonj moko mondo mi gichop lek makare mag chenro mar CBC.
Jopuonj ma owuok e sikund primar ma junior school Matigoni kone piny owacho osedeko chwalonegi chenro mopogore opogore koting'o gik ma dwarore mondo mi gidong godo somo mar CBC ma kwan-gi kata mancha chenro mag kwan-gi oduok piny. Gikwayo piny owacho mondo mi ogol ler makare wi somo mar CBC ahinya e kinde ma koro giikore ne chakruok mar tam manyien mar adek. Ambapo tumeweka kuwa mahabara kwa muda ambayo haiwezi katoshea ile namba ya watoto ambao tuko nao 350. Kama serikali haitaweza kuingilia kwa njia kubwa ili kuweza kujimudu kama buildings ambazo zinahitajika, vifaa ambavyo vinahitajika katika shule hii, hiyo inamaanisha ya kwamba wazazi waweze kuingilia kati ili watoto waweze kutosheleka katika hali ile. Some of the subjects were reduced from 14 to 9, meaning some subjects will be merged, meaning the books that were supplied by the government hopefully we wait to be advised where to keep the books. We have them. We had 14 of them. All subjects are taught. Challenge, I have one. My school selected the optional subject French, and I'm yet not gotten the French teacher, but I believe parents are making arrangements to get one. Kawadhi nyime ni apisi mar kweth ma noke od bura mamalo koro dwaro ni mondo mibad Migago mochung' ne tero jopuonj kuonde tiegruok mamalo. KUPS ochiw thuolo ne okang' mar adek mar jopuonjre manokoso thuolo mar donjo kata oro kwayo margi e kepo mar ariyo mar chwalo jopuonjre kuonde mag tiegruok mopogore opogore pacho ka. Kaka Simfros Okinda lero, jatend kweth manoke od bura mamalo Pio Wandai wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza ochomo nego chuny jopuonjre mathoth kaachiel kod jonyuol ahinya bang' keto omenda mamalo mowinjo bed ni jopuonjre chulo ka gidonjo e kuonde mag tiegruok. Kodong' mana ndalo manok to jopuonjre manotimo KCSE ga mokalo donjo e kuonde tiegruok mamalo e dwe mar 9. Ng'ur pod winjore e wi chenro manyien mar piny owacho mar konyo jopuonjre chulo fees. Apisi mar kweth manok e od bura koro wacho ni chenro manyien mar chiwo fees ne jopuonjre ma Kenya Kwanza tiyogo osenego geno mar thoth jopuonjre ma koro ok nyal chopo kare lek margi mar dhi nyime gi somo. Jatend kweth manok e od bura Pio Wandai wacho ni jopuonjre ma kwan gi romo 600,000 pok oyudo thuolo e kuonde tiegruok mamalo. Kaluwore ni thothgi onge omenda mar chulo fees kod omenda mane dwarore ne oro kwayo makamano. Wandai omedo ni chunygi obuok tok neno omenda mathoth mamoko kuom mbalariany oketo kaka school fees ne tiegruok mopogore opogore. Kaluwore ni chenro manyien mar chulo fees koro semana kwanyo 29% kaka nyithindo mang'aw kendo mochan ma piny owacho biro chiwo negi 100% mar chudo, nyiso ni thoth jopuonjre biro weyo sikul gi e kore kaluwore ni ting' margi koro yie e gok jopuonjre kod jonyuol. Kata obedo ni tend Kenya Kwanza puoyo lai manyien mar chulo fees ne jopuonjre, ng'ur osebedo mapenjo ka bende jopuonjre duto biro nyalo ting'o sigo mar fee mapek mondo mi gidhi nyime gi somo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Pod wane motendre kod weche mag somo nyakwa Ramogi kama migawo mar somo okoni gino okang' mogik mar chako chenro mar chwalo mbui e sikunde mag primar kod sekondar mathurka. Ma oyangi kod jagoro mongirore migawo mar somo Dr. Belio Kipsang e nyasi mar chiwo mich ne jopuonjre sikunde 13 ma pacho ka manochaki somo mar mbui. Sikundego itiyo godo kaka ranyisi mar puodho ka mbui ma ichwalo kod piny owacho nyalo tiyo makare e chwalo chenro mopogore opogore mag somo ne jopuonjre. Kaka Judith Omondi lero, Rarieda Primary en achiel kuom sikunde ma otigodo kaka ranyisi mar ng'iyo ka chenrogo mag somo mag mbui tiyo makare kendo jopuonjre koro sechako tiyo kod lai mar somo kokalo e mbui no. E nyasi mar keto lipod migawo mar somo magisebedo ka gitimo e skunde 13 pacho kae matemo kaka chenro mag mbui tiyo e skunde, oyangore ni chenro no koro winjo chwali e skunde duto mapacho ka mondo mi okony jopuonjre ahinya to e kinde ma piny Kenya tiekore kod kit somo mar 844. Jagoro maongirore e migawo mar somo Belio Kipsang mane ochopo e nyasi no okoni gisetimo ikruok makare kendo gichano mana kaka gibiro golo mbui e lai achiel mar piny owacho nyaka e skunde duto mapacho ka. Working with the Ministry of ICT, we are at the tail end of engaging with our partners on a project that will include connectivity to our schools. We are committed to connecting every school.
either through the grid or through solar. We've already done more than 95% of our primary schools today, both through grid and solar, and it is our commitment. 1 is to electricity, 2 is to internet, and now we are doing water for schools. Skund primar mararieda e county Masiaya en achiel kuom skunde ma osetigo kaka ranyisi kendo nyaka sani chenro mag mbui yudore skundno. Lipot ma ogol kata kamano yango ni tend skunde ywak ni nengo mbui magitiyogo ni malo kendo winjone kaka piny owacho sirogi kapok ochwal mbui e skunde duto. Schools and secondary schools, they acknowledged that they use internet for their personal and academic use, and they said the internet actually serves them well. 60% of the teachers also, those that we interviewed, confirmed that they are using internet for purposes of improving their teaching and learning. We were encouraging the schools during the project implementation to open, to allow possibly the community access. And they realized the bills are going very, very high. Belio koni kata mana duol matayo penj madongo e pachoka osechako chwalo penj ne kuonde tiego jopuonj mondo ne ka bende lony margi ochopo kare puonjo. The Kenya National Examination Council has been running various pilots. I know even now they are running a pilot using the teachers' colleges by doing what we call e-assessment. And it's coming out very successfully. And we shall now move and progressively move towards that direction. As you are aware, CBC is leveraging both on formative and summative assessment, school-based assessment. Somo mar mbalariany e yor mbui Open University of Kenya manyocha oyaw kod jatend piny Kenya William Ruto juma ma okalo oyiengore kuom teko mar mbui ma ibiro kes kunde piny owacho ma migawo mar somo koni biro konyo nyaka jopiny ma odak e alwora mar skundego. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi nyime jopidhok ama golo chak maromo 1,190 e kaunti ya Pagario moting'o Kisumu oseyudo sir kod puonj magidhi konyore godo e yiero kodhi mag jamni kendo rito gi e yo makare kaka yor bero chak magigolo. Sir makamano oyudore e chenro ma itayo kod Kenya Crops and Dairy Market System KCDMS kod riwruoge mamoko mageto bero pith mag dho chak. Chenro makamano osebedo ngima jamni makoro osemedo nyuol kowuok 56 nyaka 64 kaluwore kod jokanyo. Riwruok mar KCDMS jiwo tudruok mag migepe kaka yor bero weche mag chak e pachoka. With our champions, and we unite ourselves to mobilize the communities, we can actually increase the milk production. The potential is there. It starts even from the shelter, the feed that you give cows. If you're only giving them the straw from maize and not complementing the right nutrition, not giving it enough water, not giving them the necessary immunizations that they need against other diseases on timely basis, then you will not be able to do this. We had 12 counties: Kisumu, Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, Makueni, Taita Taveta, Kitui, Kisii, Homa Bay, Siaya, and Migori. So those are the 12 counties of intervention, and we were able to reach out to 190,000 farmers, and for dairy only. But we were also able to intervene, especially in the feeding practices. We had 20,000 hectares of improved fodder that was planted, especially bracharia. Once ni ntiere nyaroya every year, chak en continuous nikech dhiang' onego bed ni nyiedho kata dweche 7 kasti we oywe dwe achiel onyuol kendo chak iendelea gi nyiedho. Kod ing'eni mano timo chak bedo in plenty. The partnership has helped a lot, and we are looking forward to seeing livelihoods improved, productivity improved, so that our people can produce more milk and find better nutrition. Mana seche machuok to kambi mar Royal Media Services bago twak ewi chenro mag somo ma pacho ka jokanyo medo jiwo dwondgi ewi chenro no. Millicent Adhiambo twak kod jagoro mar riwruok mar jopuonj Nat Collins Oyo makoro kwayo tudruok machiegni mar jokanyo maneno ni CBC okonimo.
Erokamano ahinya achiel kachiel kawan e skund kar tiegruok mar sekondar mar Yawuoyi e boma ma Kisumu kuma tuke mag piem mag skunde primary ma pacho ka dhi e nyime kawan kod jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj primary mano Nata mano jatelo ma iluongo ni Collins Oyu. Odwa ni walos kode mapiyo piyo achiel kachiel onyiswa ni to chopo kaendi to odiochieng' kawuono mar yango tuke mag piem mag skunde primary ni ochopo kaendi to en gi wach mane modwa nyiso nyithindo mopogore opogore kwa yudo ni bende weche mag somo be nyocho dwa mul kod piny owacho ndalo mokadho chien kanyo ka bende nitiere lokruoge ma bende nyocho kete machiegni ahinya koro Mogajwang mondo mi wachak kode achiel kachiel. Machiegni wachako gi nyingi mondo inyiswa ni chopo kaka kawuono mar yawo ayanga tuke kata piem mag skunde primary ma pacho kaendi kaka jatelo kata jagoro maduong' mar riwruog jopuonj mar skunde mag primary ichopo ka duch makona ng'umi nyalo nyiso nyithindo bende piem sani alafu miwa pachi matin gotieno kod lokruoge ma bende nyocho keti e wi somo mane wayudo nitie kata subject moko moduog chien kod gima mopogore opogore bende nyoket nyaka e somo mar lai manyien mar CBC machiegni. Erokamano kaka ing'e pile nyinga en Collins Oyu, jagoro maduong' ma Kenya National Union of Teachers. Achopo ka odiochieng' ma kawuono mondo wayaw ayanga tuke mag national ball games mag primary. En adier ni jopuonj osetiyo tich matek mochopo kama koro gikelo nyithinde nationals. Ung'e ni weche mag tugo gi ok yot chien kucha, nyalo pani gi yot niwach nyithindo gi jopuonj dang' ni e chieng' samoro onge chiemo, samoro time bende thin ma mondo gitim godo tukegi. To wamor, Nyasaye osechopowa nyaka ka. Gima yudo ma kendo mora en ka jakom maduong' mar Kenya Primary School Sports Association puoyo sirikal, Ministry of Education, ni wang' ni otime maber mogolo negi pesa e sama dwarre. Apenje ni to en pesa di. Otame wacho ukona ni oromo to koroma ahinya. Koro ka adwa dhi mathoth. Sirikal pile ok osebedo katimo maber ahinya ni jopuonj kaachiel gi jotugo manie primary schools. Niwach giwacho ni capitation podi gimonego bed ni giseoro chon kata ka nyithindo gichako preparations. Ung'e maber ni nyocha skunde olewo mok yudo capitation e sama dwarre. To ka koro juk ni mae matang' konygi, apani mano kaka union nyaka wach notimre maber ma wagoyo erokamano. Wakwayo ni tuke ma ka nationals odhi adhiya gi kwe, jopuonj kik yware, jotugo kik yware, gikone ng'ama jatugo maber bobedo jaloch. Yeah. Kaluwore kod mago mabende osewuok ma nyiedhore ni pok osebed kaka itimo maber ka mar jiwo jotugo kata nyithindo matugo kaka yorno mar ting'o gi malo yor were ma gin godo nikech wado nitiere jotugo kata nyithindo mawuok piny ka ging'e tugo bola ahinya to seche moko were gi no lal kata talent lal e koryo kaluwore ni ok migi jip kata sir makare. Kaka jagoro mar riwruog jopuonj mapuonjo nyithindo gi inyalo wacho ni ang'o momiyo owinjo bed ni keto nyime e neno ni nyithindo gi omi support mowinjore mondo ka gichako tugo e primary kata ka gimedo somo ka gidhi mbele to talent gigo no kik lal. Mokwongo kapok wang'iyo giminyalo timnegi, gimokwongo en motivation mar nyathi. Awinjo ka jotend education wacho ni nyithindo maboyombo ka biro dhi Rwanda. Tapani mano in itself en motivation. Bang' tieko tugo maka pile higa ka higa ok bed ga gima long'o ni jogo motimo maber kata mo onyiso talent mani malo ahinya e tukegi iwega mana kamano. Wan wasekwayo sirikal, partner gi Ministry mar Education mondo grow talents mag nyithindo. Wasiko penjo gi nyathi mano gocho maber no kwany matugo maber. Sani en kanye. Ng'eny ne gikia kata kuma gintie. Emomiyo pod wamedo paro ni Ministry of Education ni these talents onego bed nurtured well. Kae kama wabo yude pele magini mathurwa ka be mwabo yude ilungo jatugo maber cha ni ng'ano ibe ing'e kata oliech moro bo agweng'wa kar ka to mana ka gibedo nurtured ma oketgi ni ing'iyo gima gitimo tisiro gi maber.
Marakamano wadhi nyime kod magi mabedo wuok e kar piem kaendi mag tuke mag national mag skunde primary ma pacho kaendi madhi nyime. Mano jagoro mar riwruog jopuonj mar primary mar Nat mabende oseyango sir kata jip mabende gidwaro tigo kanyakla kod jatend migawo mar weche tuke pacho kaendi mondo ng'e ni nyithindo mabende biro tugo maber manigi were mopogore opogore e kinde ma ji tugo kata piem mopogore opogore e skunde omi jip kendo sirgi makale ma oneni gichopo kuma bende jotugo ma osewuok kod nying mauma ochope sani kaka lang Mbappe gini kod mamoko. Kao kamano tadoko ni studio mondo dhi nyime kod weche mamedo tucho mesa mar weche mar Ramogi TV an komi. Ero kamano mano milisinda diamo nyakwa Ramogi ka ono luwo wach mar weche mag somo kaachiel kod tuke matimore gwenge mag Kisumu kama winjo ka ja goro maduong' mar riwruok mar jopuonj KNUT Collins Oyu loso kanyo motegno e weche mopogore opogore mamako sekta mar somo nyakwa Ramogi. Wadani wakao yue maro mokwongo gi kanyo mondo wang'ia ni to into pachi en mane kotendo gi weche manyien ma wakelo ni odiochieng' makawuono. Weche manyien mag Migago. Aneno Migago kachamo lunch mos iluongo ni Benta Charles entiere gwenge mag Karen. Erokamano ahinya chenro mar Migago chopo makare gwenge mag Kamato amor gi kaka do ng'ado wach mar Shakahola mondo mi obed puonj ne joma moko ma pod pondo e weche mag kanisa. Erokamano ahinya bati habari chopo makare ahinya gwenge mag Kamato ka kenamora Odek Fred wuoda Sumbi Game Ramogi Nyale kendo wacho ni weche manyien molo ne yo makare. Erokamano waneno chenro maler kaunti Ruyugis Kasipul Kabondo Homa Bay County wabiro go negibiro digi gomos ne owadgi moro familia mar owadwa mane ambassador Makatar Zendo la Kisama kacha ndero kamano nyakwa Ramogi amora inya ka ikete Ramogi TV yana moda ka uyo maro gi kanyo ka udugo por wan gi weche mamoko manyien e Migago kikidhi mabor. My name is Elias Gassanali. I'm the director of King's Developers. We are here today in King's Boma Estate. We are building 1,050 houses in partnership with the government for the affordable housing sector. We are consisting of 3-bedroom houses, 2-bedroom houses divided into 3 sections, and 1-bedroom house and studio houses. So the labor force we have currently, we have around 800 people working on site right now. A majority of the workforce is from the Ruiru area. Majority of all our materials, construction materials, we are sourcing them, all of them are sourced locally. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Omera nyo now kama go wi
maduong' gi lu. Kanyiero kod mor dhi nyime. Inde mone. Nadwa bedo lawyer. Kakoro piene mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise cham. Oinga yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya si. Onjaore. Ma town. To ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Dinga hiyo dala. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich. Saa 1:45 otieno. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gi bino. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda maro nagi. Kajiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lin Ramogi. Kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Odhi nyime bengi maduong' ma pacho ka CBK olero ni nyinyo ma ijuogo e wi hola pod odong' mana tamala 10.5 ka pek mar ngima bende ofung'ore matin nyaka tamala 7.3 dwe mar 7 mar higani. Piny owacho mar kaunti ma Homa Bay osedayanga chenro ma biro tayo dongruok e kaunti no kuom thuolo mar higni 5 ma biro mong'ere kaka County Integrated Development Plan. Oboke no oting'o chenro mag dongruok ma mulo sectors mopogore opogore ma kaunti ma Homa Bay chano timo kochakore higa mar 2023 ni nyaka 2027 mar bero ngima jopiny. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne otelo ne apisas mamoko mag kaunti ma Homa Bay e sidayanga oboke no kama bende okoni piny owacho mare biro bedo ka keto maino e bero ngima jopiny ka okalo e chenro mag dongruok ma oketi oboke no mana kaka ne osingo e kinde mag campaign. Gavana Wanga okoni dwaro mare neno ni kaunti ma Homa Bay olokore ka okalo yore mag dongruok ka oboke ne obiro miyo gi thuolo maber mar chwalo ne jopiny chenro mag dongruok e kor gwenge. Her Excellency had a manifesto that has all been anchored in this document. And we all know that CIDP has also become a legal document. As we delve into the heart of this plan, we are not merely strategizing. We are setting stage for the transformation of Homa Bay County. And nothing is impossible, nothing. If you think it, if you dream it, we can achieve it. And that is what we want to do with our CIDP, transformation of Homa Bay. We want somebody who went to America 5 years ago. When they come back to Homa Bay, after 10 years, they get lost. They don't know where they are. Yani gilal. Gipenyoni to ankani. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Okenge mag geng'o lweny kind oganda kod le mag bunge medo nyago olemo ka jokanyo yango ni kwan mag sibuor kod liech sani koro medore e piny mangima. Ka giyango magi kinde dhialo odiechieng' mar sibuor, bad migawo mar rito le mag bunge pacho ka KWS kod jokanyo mamoko singo medo keto kenge mag tieko lweny e kind oganda kod le mag bungu. E kinde ma piny mangima dhialo odiechieng' sibuor, ruodh bungu kod liech odanga Nyamang'ura. E kaunti ma Meru oganda obago wuoth kaka ranyisi mag ondamo ma osego e rito sibuor maromo 20,000 ma odong' sani e piny mangima. Bang' piny mangima keto kenge mag rito liech kod sibuor e higa mar 2013, oyangore ni kwan mag sibuor osemedore. Kata kamano, midhiero maduong' en lweny e kind joka le kod joka dhano mabiro ahinya kaluwore kod medruok mag kwan oganda ma medo manyo dak machiegni kod kuonde rito le mag bunge. Conflict between basically wildlife and the community, human beings, that's a major threat that we have. As you know, that populations have increased in Kenya,
and mostly within the boundaries of the national park, and there's that conflict. There's also the climate change which has come in, which is also bringing a lot of threats to the habitat of lions. Mondo neni leo kowuok e bunge kendo donje kuonde ma ji odake. Bad migawo mochung' ne rito le mag bunge pachoka KWS kod jokanyo mamoko osemedo keto chenro mag geng'o ne le ahinya kokalo e keto chiel ma neno ni lego ok owuok e game. In areas where we have where there's more issues of elephants, we have come up with beehive fences. As you know very well that elephants fear bees, so when they hear the bees around a certain area, they tend to move away. We have put up fences. These are game-proof fences. Their primary objective is to deter the elephants, the big game, from going to the community land. But of course, during dry seasons and sometimes when we have issues of vandalism of the fence, we have elephants straying into the community land. Jalup jatend KWS e karitole ma Meru Kitavi Kaloki ma olero yore manyasani mag geto tiyo godo e yudo maling'ling ka le mag bunge temo ng'ado chiel okwayo jopiny mondo migi lipot mapiyo e kinde magineno le mora mora e alwora margi. Envisaging in future to employ thermal imagery in our fences where we are able to sense the heat of the animal and see how we can have that fence ring fenced. When ring fenced, we are able to get a detection where we could be able to respond. But most importantly, the community comes at the forefront. We expect a lot of information sharing, of course, fast reporting. Kaka yor kelo tudruok makare e kind jogem kod oganda mawuok e alwora ma irite le mag bunge. Jalup County Commissioner ma Kiengo e Gembe Central okwayo KWS mondo kas chenro mag chudo ne joma oyudo midhiero mondo jopiny kik bed kodgi gi chuny mojor. At times it takes too long for the challenges to be addressed, especially on issues concerning compensation. And we would urge our KWS, anytime our people get these challenges, they address it, at least not taking too long. Kata obedo ni lweny kind dhano kod le en midhiero ma pod kelo pek ne jorit le mag bunge kod joma odak machiegni kod kuonde rito le mag bunge. KWS medo singo okenge magiketo mag neno ni lweny ni otieki e kinde mabiro. Kodhi nyime ne jopith jamni mawuok e alwora mar oganda jo-Masai, Rendile kaachiel kod Samburu ma odak Laikipia oloso chenro mar puonjo nyithindgi matindo kitgi kod timbegi kaka achiel kuom yore mag dhi nyime kod rito timbe mag kaka oganda jo-Masai. Nyasi mane obagi Laikipia North, jopithgo opuonjo gik ma opogore opogore ka moting'o gero udi mag manyata, loso yedhe mag kienyeji, kano chiemo e yo manyachon kaachiel kod wende e kind mamoko. Giywak ni samoro somo masani miyo nyithindo wigi wil kod timbegi ma dala, miyo nyaka gimany yore ma nyalo konyogi e rito kitgi kod timbegi. Hii culture tunaonyesha watoto, hata kama hiyo chakula sasa unasikia nyama ya wasee, nyama ya wakijana, maziwa ya wamama, maziwa ya mtoto kidogo. Kwa sisi kwa Turkana, mtoto hawezi chika kibuyu ya msee, hawezi karibia. Ni mama tu peke yake ndio natengelezanga kibuyu ya msee. Saa ile msee atakuja na wasee, ile rafiki zake, msee yetu akaangi ndani ya nyumba. Inakaanga huko kwa miti. Mama anabeba hiyo eburi, anapeleka huko. Anaenda anapakua kwa sahani ile kubwa namna hiyo. Wasee anakulia hapo. Mtoto kama sasa tunasema kwa mfano mambo hii ya kuoa. Mtoto anachukua kuoa bibi yake na anapotelea mjini. Unaona tu mtoto ni wangu. Lakini hakuna wakati atakuja kukuambia na kushukuru kwa yale yote ulinifanyia, na mimi pia nataka bibi na nimepata tayari. Kwa hivi sasa unaona huyu mtoto ni kupotea anapotea. Sisi wale ambao tumelelewa kikimila ama desturi ya Wasamburu ama Wamasai, Waturkana pia tunakuwa watu kama kawaida. Ndio tunaona tukiachilia hii mila yetu ipotee, sisi wote tutapotea.
kowuok e rito kido kod timbe mag oganda ne jonyuol kaachiel kod jopuonje dwaro mondo piny owacho mar kaunti oket okenge makare mar bero somo e sikunde mag nasari. Seche ma piny owacho mar kaunti ma Migori ochako chenro mar gero klese 144 nengo mar $77 e sikunde mag nasari e kaunti no. Somb jopuonje e skundego mag nasari e kaunti ma Migori pod yudo ng'ikruok ma opogore. Gin ng'ikruok ma ikelo kod nok mar klese, onge mag chope malong'o ma jopuonje mag nasari nyalo tiyo godo kod mamoko. Okang' ma okaw kod piny owacho mar kaunti ma Migori mar gedo klese mar 144 igeno ne dhi kelo fuong'ruok matin e nok mag klese e kaunti ma Migori. Awuok wachano makiny kata morucha to piny ni nyalo rumo. At the pace at which we are going, we are likely to have all public schools in Migori County having ECD. Dwoko ne Governor kamano kuom biro mo launch nwa ECD classroom. Wasebedo gi shortage mar classrooms to kawuono ni wamor. And we had also received some 30 plastic chairs for the learners and 4 tables equally for the learners. Gedo ma klesegi moya wayanga kod Governor Migori Chile yako korigeno ne dhi rumo e kinde ma dwe achiel. Kata bed ni geno fuong'ruok matin karo kod gedo ma klesegi ma ochakore. Jonyuol kaachiel kod jopuonj wacho ni nok ma klese pod nitie maduong' e skunde mathoth. Enrollment is very high. We have around 180 learners. So now that we have been given that class, I think part of the problem is relieved. Sikund Nasar Maragana e sub-county ma Suna West menachiel kuom sikunde magedo mag klese dhi e nyime nitiere kod jopuonjre maromo 180 ka bende gisebedo mana ka gisomo e klas achiel. There was one class that we are using and the other learners are at times we use the shade. Pimo sikunde ne kod moko mag ji giwegi to wayudo ka nitiere kuonde tugo gi gik mitugo go machalo rundo ne nyithindo matindo to karwa ka waonge mago. Japuonj maduong' ma skul ni Tilen Gabi Arioba wach ni osechunogi mondo seche moko jopuonje kor som mana tie yien. At times the weather, the sun, at times because of the weather, if it is rain for example, at times see that one will really affect us. Ka opogore kod nok mar klese e thoth sikunde mag Nasar, onge kod jopuonj moromo kaachiel kod chope bende koro thiro chenro mag somo e skundego. There is one pit latrine that is serving over 700 learners where the other side the boys, the other side the girls. So and for these young learners, you see those holes are not even friendly for them. Podo waonge gi learning materials moromo. Waonge gi kombe nikech nyithindo wan go mang'eny to kombe ma wan go tin. Kalore kod ngima matek manyaka sani koro kwako pacho kae. Jopuonje wacho ni jopuonje mathoth mag nasari bende koro leo moko chope sikul nikech kech ka giwacho ni ber ka koro chako chenro matero jopuonjegi e sikunde. I have heard that our governor intends to provide a feeding arrangement. I was requesting, because of this community, our school to be considered for that program. At least that will increase the high enrollment because some of the children stay at home. Nyaka sani tend kaunti ma Migori dhi nyime kod loso chike madhi tayo wechego mag somo e skundego mag nasari ma bende geno ne dhi konyo tieko moko midhierogi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi nyime, anyuola jaduong' moro mane osenindo Stanley Kaimo oyudore e kind ywaruok e wi lowo ma jal moro wacho ni jaduong'no ne usone kapod ne ongima. Jaohala moro ma Kisii Geoffrey Asanyo wacho ni mosenindo ne usone heka maromo 400 mar lowo e gwenge mag Intona Transmara. Kata kamano familia mar jaduong'no to wacho ni ne giuso mana heka 40 kende. Crispin Otieno nyakwara mogimiyo walere wi wach mar ywaruok ma koro wuok kotenre kod wach mar uso mar lowo e gwenge mag Transmara. Gweng' ma Intona aluora ma Ulalui Transmara West, weche mag laro lope miyo jodak owuok oko ka gikwedo jal moro ma giwacho ni omayo wadgi puothe.
Jauhala moro mawuok Kisii ma oyangi kaka Geoffrey Asanyo wacho ni puodho ni malachne romo heka 400 en mare. Ka oluwo ni ne onyiewe kuom anyuola Stanley Koimo e higa mar 1993. Kata kamano anyuond Koimo kod jodak moko kwer ni ok ging'eyo wach nyiepo no. Hakuna hoda. Hoda ile ilikuwa imetolewa ni ya shamba ingine ya kilomita 3. Na yeye anakuja kuingilia shamba ya watu kulia asiki polisi na watu fulani wanaingilia shamba ya mwenyewe pamoja na chief, alafu wanafuna mahindi wanaenda nayo. Wachlobno ojonyo chuny Angelina Koimo mane en min od wuon lowo mosenindo Stanley Koimo. Ningejulishwa kama kulikuwa na makosa ama kama angekuwa na mlalamishi, angekuja tuoneshane mpaka mahali iko, kwa sababu hiyo ni unyanyasaji wa kunyanyasa wajane. Anyuola Koimo wacho ni jaduong' no uso mana heka 40 kende, ok 400 kaka Jauhala Asanyo lieko. Mimi kilio yangu kama mjane, kilio yangu kama mama, ninaomba sana. Mimi ni jirani wa rais. Na kwa sababu sijui mahali ya kwenda kuchukua malalamiko ili kilio yangu imfikie, nataka nielezwe leo na nijulishwe mahali nitaenda kupeleka hiyo ulalamishi yangu. Kata kamano Asanyo bende ne walosogo e yor simbo ng'we yamo bende nolero makore. Wach lobno okelo liet e gweng' ma Intona ka jodak moko oumo igi piny nyaka giyud duoko magidwaro e wi lobno. Crispin Otieno, Ramogi TV, Transmara. Wasura ne nyime nyako Ramogi kama ni yore wuoth noyudo ng'ikruok e apaya ma Devki Kanani Joska tok jodak makono. Geng' apaya no kagiwacho kata gie chiro ma Kanani kagiwacho ni apaya no sebedo marach kuom thuolo malach. Mire ma no kamoting'o jodago, joala kod joapiko ne ogeng'o apaya no kendo chako ng'we paka gi oyieyo kindgi kod obila. Apaya no matudo apaya ma Mombasa Road kod Kangundo Road no geng' kuom seche maweyo aparo. Oganda wacho ni gitiyo kata giyudo pek e tiyo gapaya no gima koro keto ngimagi kamarach kaluwore gi buru ma opong'o ndara kod bugni manyalo kelo negi masiche. Obila kata kamano ne ok nyal keyo jong'anyogo mane osingo ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka giyud duoko e wi apaya no. Sasa wamehamia pande ya Kinanie ambapo wanaendelea kuharibu biashara na wanaendelea kuharibu barabara. Na kama vile mnaona hapa hakukaliki, kazi zetu hazifanyiki. Tunauza manguo, tunauza miti, lakini hakuna mtu ananunua sababu vumbi imejaa. Tunakoa usiku na mchana. Tafadhali tunaomba hii message ifikie gavana wetu Wavinya Ndeti ambaye ni jirani yetu. Sisi tunaumia. Tunaenda hospitali kila siku sababu ya hii vumbi. Tafadhali tunaomba tuwekewe lami, if not so watumwagie maji kwa sababu hatutaishi hapa. Mimi nimeumizwa bure. Sikuwa na silaha yote, barabara imekuwa mbaya. Juzi karibu nikufie mtu wa mawe hizi magari. Wanakimbiza magari wana overtake, wako wrong side lakini mtu akuondokei. Vumbi imejaa hapa kupitiki. Alafu hata wanatumia life bullet. Hii mkono wangu imeumiza bure. Badala ya askari kuweza kulinda wananchi ambao hawakuwa na silaha, hawakuwa wameshika chochote, tunakaribishwa na risasi. Na hii ni risasi moja ambayo wakati nimefika ilikuwa inapigwa ikielekea gari yangu. I think it is high time kama watu hawajui kuenforce, warudishwe shule, wakuwe train. Na hii nguvu ambayo wanatupiga nayo, hizi risasi ambayo wananipiga zingekuwa zinatumika kwa wale wezi ambao wanatusumbua kila usiku. Riwruoge makedo ndatich joma ne oyudo midhiero e tulo mane okelo tho mar oganda buora e piny mar Rwanda onyiso ng'ur margi bang' doho mar apil mar riwruok pinje piny mangima UN kone achich ma itudo kod nek mar oganda Felician Kabuga owe thuolo nikech chal mar ngimane ok nyal yie mondo oduok penjo e doho. Riwruoge koting'o ma iluongo ni Ibuka ochayo okang' mar weyo Kabuga
ma itudo kod nek mar 1,800 e piny mar Rwanda 1994. Gikone weyo Kabuga thuolo ochiego adhonde mag joma ne otony e kinde mane nek mag oganda modhuro timore e piny mar Rwanda. Tok meko mare e piny France higa mar 2020 bang' ringo Rwanda kuom maloyo higni 20, Kabuga nochwele do dwe mar 9 mar higa mokalo kendo ne okwedo bura ma tude kod nek mar galamoro manotimore e piny mar Rwanda. Jabin Mura ne otudo Kabuga ma bende en jamwandu maduong' e piny mar Rwanda kod weche ma ichwalo kokalo e nyakalondo kod TV e joganda jodhod Hutu mondo nodhi omonj oganda jodhod Tutsi. Jabin Bura Saj Bamaz okoni bang' nono apile chik mar do mar weyo Felician Kabuga thuolo nyaka koro luor kata obedo ni ok odhi moro joma moko. Okoni kata obedo ni Kabuga owe thuolo nitie joma thoth ma itudo kod nek manotimore e piny Rwanda ma pod nitie lwet chik koting'o mane en ogai mar obila e pinyno Fulgence Kaishe. Yakora mugi yena mondo wachako kawana yweyo moro machielo adundo kapok odugo ka gi weche mamoko manyien ma bende wan gode weche manyien mag Migago dichieng' ma kawuono. Kata kamano Ramogi lera ahinya kendo amor ahinya maluongo ni Sara Singa ntiere West Kanyamkago wach wang' neno wacho kamano. Ka be naneno ka aneno Ramogi maler ka ntiere gwenge mag Homa Bay amor gi wach mar kot ng'ado ni Jo-Shakahola ka med geng'negi mano iluongo ni John owacho kamano. Erokamano ahinya Ramogi ler kawuok e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya. Ka be naneno ka ji medo ndiko Steve kawuok Kadongo Migori jotelo otwag mondo fungruok obedi ne ji sana Ruto ema mondo los gi Raila ok ni jomoko wuoyo tenge. En be mano pache. Aneno Migago kachamo lunch mos Benta entiere Nairobi Karen. Erokamano nyakora Ramogi wadhi e yweyo kaduogo pod wan gi weche moko mathoth e weche manyien mag Migago. Kwa majina naitwa Janet Kamau. Kwa hii project nimesimamilia wa mama Fodi kwa block 3. Kwa hii project like imenipatia kazi, like nimepata job, naweza save ni like nimepata saving na naweza like kupata pesa yangu na niweze kuafford like these affordable houses. Na then still inanifunza like pia women tunaweza fanya kazi ya mjengo juu watu wengi wanaamini wanaume ni wao wanaweza fanya kazi ya mjengo. Usipitwe, chukua hatua ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Machiegni chenro mar penj laktar kokalo RamogiTV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andruth Otieno. Wan gi pikipiki matiyo gi betri. Mano kelo lony mar ng'iyo ni to ere kaka wanyalo geng'o pollution within our environment. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo man network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jailieta. Wadonjane kore weche mag tuke ng'wech kama jong'wech ma Kenya Josephat Sang kod Nancy Cherop noloyo midila mar mula e ng'wech mag mita 1,500 mar chuo gi mine e tuke mag Commonwealth mag rowere madhi nyime Trinidad and Tobago.
Joshua Sang noloyo kuom dakika 3 sekend 37 gi nyiri matindo 66 kendo keto rekod manyien e tukego. Rekod machon omaki kod Kumari Taki ma japiny Kenya. Kenya bende noyudo midila mar silver e ng'wech makamano kokalo kuom Andrew Kipto manotieko e thuolo mar 2. Janet Jepkoech noloyo silver mochopo kwan mag midila ma Kenya yudo chopo 4. Sikuwa nimefikia 337. Nilikuwa nimefikisha 340. Hasa mbio ya leo itakuwa mbaya sana. Hata mimi nimefurahia.